paro magisebedo ka gichwalo ne duol motelne kod maneno gai mar do David Maraga mageto luoko sektano biro konyo duoko piny midhiero mag dangni mag paro mosebedo ka chando Obila mathoth e pacho ka. Obila go wacho ni kwan mag apisa madangni mar paro ma kosani omedore kendo kalo kwan mane ogol motelo giduol mochung' ne tije opisas NPSC e higa mag 2022 mano yango ni achiel e kind Obila par ni kod dangni mar paro. Kotelni kod apisa maduong' mochung' ne lamo e bad Migago mar Obila Kibet Kipkoech ginyiso geno ni lokruoge ma kweth ma Maraga geto biro yango kendo chiwo kenge minyalo tiek godo midhiero makamago e kinde magini tich kendo biro lwasi mar tich ne Obila mathurka. Strategic plan and the new reforms and the task force of Maranga is actually working towards the reality of what has been eating the police officers. If at all we actualize what they have been planning for, you know, there are many policies, there are many strategic plans, but it needs also goodwill to implement the entirely. Specifically on chaplaincy, we need such a great support so that we can realize wellness of our officers, spiritual nourishment of our families, and also reaching community.